mondo giyud yuto magikelo. Cleophas Luoch, Ramogi TV. Sirikal Kaonti ma Siaya geno mar yudo lony ewi yore manyasani mag pur kod chiwo chenro mag thieth tok donjo winjruok kod piny owacho ma Iran. E limbe mare odiechieng' achiel e Kaonti ma Siaya, jambetre mar piny Iran e pacho ka Laktar Jafar Barmaki nolero ni gie sani gisefwenyo moko kuom sectors ma gibiro tudore godo gi tend kaonti no mar neno ni giketo sei e thuolo mabiro machiegni. Gavana mar kaonti no James Orengo orwako chenro makamano kowacho ni en gima biro konyo kaonti no ma Siaya goyo okang' manyime e weche mag pur. We are open for cooperation not only with Siaya but with all Kenyan counties, as we have the same with the national government. Very soon we are going to have a very high-level delegation from my country to Kenya, and we are going to sign different agreements, documents on how we cooperate, and we put the roadmap of cooperation in future. We have identified areas of cooperation, and we hope that we are going to prepare a memorandum of understanding which will form a framework for our engagement. We have identified agriculture, health, education in terms of scholarships, and ICT as areas where we can intensify our engagement and cooperation.